Aero kaka nise wacho ni iparo kaka jatend piny noyie adieri ni nitiere tim kata jogo mabende tiyo ne wechego mag tudruok kata communication mabende ne ok onyise kata ne ok ochiwo ne ripot e weche moko adundo. Inyalo paro ni ma bende en jatend piny mabende nowinjo ywak oganda jo Kenya e higa mokalo, kata kamano nowacho ni chike mano oketo gin mana mag konyo oganda jo Kenya. Bende nyoro bende ochako wacho kanyo ni jo Kenya biro yoga ng'e ni ma e gino mabende dhi konyo oganda jo Kenya. Ma nyisa ang'o e kit jatelo makama? Bende iparo ni owinjo joge matiyo kata bed ni in ja wechego mag tudruok kata communication idwa miye pachi moro mondo mi otigo, be iparo nyalo kawo koso en dipo ni en jatelo ma bende kaka osewacho kaka timore kendo ok odewo gimoro amora mag jomoko paro? Aparo ni jopiny osebedo ka wacho ni ker ok osebedo ka winjo jopiny. Aparo ni mano gima okwongo ma osewuok ma very clear. To mar ariyo, nikech en gi jolony mag tudruok monego bed ni konye chambua weche manitiere, aparo ni nyalo bedo ni ne gimiye advice moromo mondo ong'i kaka odil gi issue, but nyalo bedo bende ni ok owinjo. Mano be nitiere kolure gi kite gi timbene. Koro nitie nyise gi winjo. Gi winjo gi timo. Mago gik mopogore. Omiyo wachni be kelo wach ma very important ma en wach mar public participation mosebedo kwa lose. Ni wach moganda wacho be serikal winjo. To be serikal keto channels mowinjore mondo wane ka public participation timore. Nikech adiera manitiere ni ji osebedo ka wacho ni public participation no timore kanye mar finance bill. To ka views no bedo collected gin kure mag jo Kenya. Nikech adier bunge osebedo ka bet piny luongo migepe mopogore to jiloso to ogiket paro mar jo piny magitemo nyiso gini mai dwaro ni mondo lokre. Koro anaparo ni for the sake of transparency gi era montiere mar technology ni, aparo ni rais onego bed ni keto an open platform ma jo Kenya nyalo dhi to golo views margi to bedo adopted, yeah, ka part of konyo godo bills mabiro bang'egi. Otherwise, kwa keto ni warito nyaka gini chope bunge, to wabo bedo ni wan very late. Another public participation oyawne channels, more channels e technology. Wan gi mbui. Emo mi wacho ni rais no kata kiweyo jo matiyo negi. National Intelligence Service nitiere. Gineno gik ma ji ndiko. Gineno gik ma ji wacho. Ang'o mane mono gi kawo weche gi to gitimo ang'o? To ging'eyo to giwacho ni jomoko imako nyaka nikech gik magindiko. Gik magindiko. Ma be en against chik mar katiba. Nikech kaka wan katiba mar 2010 wacho ni omiyo wa thuolo gi ratiro mar wacho weche kaka onego bed ni wawacho gi. Yeah? Free speech, free association. Magi gik ma serikal odhi against sama koro ji odhi ng'anyo. Omiyo ananeno ni nitiere jatelo maniluongo ni Winston Churchill. Nowacho ni never waste a crisis. Ma opportunity marwa mar ng'iyo kaka wanyalo ng'iyo gini wamenye kendo wang'iyo ni to moving forward ere kaka wanyalo keto channels ma ji nyalo communicate godo ma rais nyalo collect good information to adopt modagi to wacho cha publicly ni magima ok otimore. Emomiyo king'iyo finance bill kaka ne en gin gibiro giwacho ni gidwa solo osuru machal kamae to bende nok ging'iyo gigo kwano ma giwacho niya ei odwa ka wan gi excesses. Ka excesses gi nitiere, excesses gi kwa reduce kaka nowacho ni nitiere gik ma koro idhi gol. First lady, second lady, officers, gik modhi gologo. Gigo nonego bed piny to wacho ni jothurwa anan kaka officer ka ase decide ni adhi ng'ado gini by this percentage. Ing'eni nok omiyo kata percentage. Nowacho ni officer dhi ng'ado. Nok wacho ni odhi ng'ado by what percentage. Wakiano dhi ng'ado. Mondo koro wang'igo mbele wacho ni ka igni mo odong' adek to magi projects monego watim. An mane kaka neno ni rais nonego losi. Wacho ni an gi projects makama. Projects gi dhi costa pesa makama. Omiyo kwa watimo gimoluongo ni austerity kwa ng'ado mo wacho ni i odwa ka wadhi ng'ado pesa machal kama. Pesa ni dhi konyo loso skunde machal kama. Dhi ndiko jopuonje machal kama. Ok onego bed ni koro biro to nyiswa ni koro nikech usetamru finance bill ni koro ok odhi yudo ang'owa, ok odhi yudo jopuonje,
ok dhi yudo dekteche mano onego bed ni undiko. Ok apar kamano. Jopuonj ok dhi yudo omenda. Ok apar ni mano was the right way mano onego bed ni o approach go gi. To Alex, iparo nade ma nyisa ang'o? Inyalo paro ni piny Kenya kaka isewacho nitiere